mar puonjo jopiny kotenre kod affordable housing. Lakini gin seyo mage mabende osebedo kuyudo ne affordable housing. Seyo namba achiel mang'eni osebede kiwacho ten wach mar usuru. Anachulo usuru tang'ino kabe yudo ot, anachulo usuru tang'ina ntiere koda oda e kind mamoko. Kata Noah duog sani bochak wacho ni jin wager Safina. Pod nitie atia joma bro tamre ni poto kubuchwe magi miriambo. So gigi onge igweng kagweng nyaka bedga gi joma kwer na magi miriambo magi gik maonge kan wachako gini mokwongo ne jo Kenya kwer ni dawi onge ot mibro gero mane lweny man wachako go kan ne Ruto chako gini ne kila ngato kwer ni da magi pesa midwa kwal haya watieko mano ji osako neno ka udi gero sani koro gimwatemo wacho ni ji no ot oseger donjuri Safina jomoko na onge udigi onge ibro chulo pesa ni bro lal lakini an gima wacho ni ji udu wagero asewacho ni sani udu mwagero gin 1178 across the country 100 constituencies 111 mwagede sani counties 41 in guruhusa mare yiero okochuno ni nyaka ibed jandere waligega kacha nikoro ni akabro mi ot kama mi nitire kaka mama ni owacho donji e-citizen i-register kako kamano to be ni nyalo dial *832# ko kinugo smartphone to kise dial mano gigo duto bro biro ni kanyo tibro yiero udi kama ine midwaro tibro chako chulo mus nikech awinjo kanga adwa lero gi moka awinjo ka ng'ato wacho ni en ot mar $2,000,000 dakonyal to ng'ama wacho ni ot mar $2,000,000 no dakonyal to sani ot modakie ochulo 5,000 to ot ok mare makolewo chulo bang' ndalo 5 tigo ne kufundi edi ariyo wanto wacho ni sani chulo pesa matin no mano ti ichulwa higni 25 to odno bedo mari kinyalo tieko chon sawa kaka madam Nindo wacho lakini maximum mwami enigi kanye madinwangi loan kate bank mortgage i Kenya ni madiwachi ni dawi ami mortgage ni chula gigni 25 ng'eny mortgages gin higni 10 so magi gik moko duto maruto temo sort out lakini joma go koko ingen tie jomoko mabende wagolo chiemi dhoggi joma yand gero gaudi gi joma landlords gi mayand gin ot ichulo gidwaro no chul gi 30,000 koro ka giwinjo ni Ruto gero ni ji ud ma ng'ato nyalo chulo 5,000 nyaka gigo koko eme koko miwinjo to tuta kata mna kapoko ka yo matin tire penjo mana penjo kotende kod udi mabendo osebede ka igero moko bendo wacho ni moko gin affordable to pogrok mane mantiere nikech jo lap fund akene lap trust bende nitiere kod gedo magge pogrok mantiere sani kidhi Kisumu nitiere Makasembu en lap fund gima sirikal otimo omigi gimwa luongo ni waiver mag taxes mondo ginyal invest giger ni ji udi manengo gi oyweyo Makasembu oger gi lap fund Lumumba en State Department for Housing so NHC wan gi jo karibu 3 magero udi gi lap fund gero NHC gero one State Department for Housing wabende wagero udi gi to duto udigi nengo gi chiegni romere makidhi nyio ot mar 2 bedroom inongo ka nengo gi gimomiyo nengo mar udi bedo matek Kenya ka en gima achiel en nengo mar lowo mane gimokwongo lope mwagede ng'enge gi sani en lope mane mag sirikal kata en lope mag sirikal mane nitiere udi mag sirikal ingen for a long time i Kenya ka inwango kaka koro an nikech an jatelo i sirikal inwango ni sirikal omiya ot lakini omiya compound mar eka chiel mamoko apidhi oduma sani kidhi Siayawa ingen an Siaya kidhi Siayawa kiwuok kama office governor orengo nitiere inwango ni nitiere joma nigi udi mag sirikal kanyo en ot achiel lakini eni eka chiel mage udi masani wamuko mondo wanyal gero ni ji kuri nwango kamane gima miyo nikech en lowo ma sirikal mochiwo mane e achiel komo miyo nengo mag udi gi bedo nengo moyweyo lakini bed ne lowo mwadhi nyiewo mokwongo dinwango ka udi gi nengo gi kendo idho inwango kaka koro sani udi mwagero railways
nikech wagero railway city udi mane nitiere makongeni gi landi mawe go wamuko nikech udgi gin ud mapiny mane county ma Nairobi sani koro wagero gi dhi malo to nikech value mar lowo no kwakete udi mang'eny nikech policy wasani en wagero udi 240 i eka achiel so inwang'o ni gigi duto ema miyo udi mwagero gi bedo nengo moyweyo nikech wagero gi lop sirikal to bende lop sirikal no en lowo matin to wagero udi mang'eny kadhi